Kamara mara maintie jano mar LTN utino maber harua kima kenda maindi entieno mar kuku mar wach kendo maindi en week mar auchiel kwa dhime kod apis nero mar The Ombudsman mwasebedo kwa rango nwachiel kachiel ka wuokelo lweti utino makawuono wadwa rango weche goeko mong'ere kaka misconduct and integrity issues magi ekigin timbe goeko ma ok ni kare ma ok onego beni dhi nyime apise mag piny owacho kaachiel kod rango ni to jok monego beni bedo apise mag piny owacho onego bed jok man kod lony machalo nadi chenro machalo kama indi en kuku mar wach kod anje folomba kabro mi wendo thuolo omosu kaito bro dhi nyime kod twak arwaki e studio. Erokamano Jeff. Ne joneno male LTN an iluonga ni Edward Opany, an advocacy and communications officer e office of the Ombudsman. Erokamano nya Edward, chake parno ni to commission mar the Ombudsman otin kod pend chik mane kapok wadhi nyime kod wach modwa twakie odiochieng' makawuono. Commission mar Ombudsman king'iyo chik ma Kenya ka maduong' mano the Constitution of Kenya kare article 59(4). Article 59 chuogo Kenya National Human Rights Commission. To kendo kanyo chako miyo od bura teko no nyalo chuogo duol moko ariyo. Koro kanye mano chuogo duol mar the Commission on Administrative Justice gi Kenya National Gender Equality Commission. Koro wan tichwa maduong' mane omiwa gi chik en wang'iyo kaka ichwalo ne jopiny tich e apise duto mek piny owacho. Kamano. Erokamano nya otieno makawuono wadwa rango weche goeko mag timbe ma ok ni kare kata timbe mamono e apise mag piny owacho mago misconduct and integrity issues. Wadwa rango ni to oganda onego bed joma chalo nade to ka gitiyo e yo machalo nade. Nyiswa ni weche mag integrity to nitiere chapter mane mar pend chike mapacho kae. King'iyo chapter 6 mar katiba wa Kenya masani way about leadership and integrity. Kit telo maber gi kit kido maber monego beni ji duto ma ntie e apise mek piny owacho bedogo. King'iyo mae achiel kuom gigo mane chik okelo mondo mi ong'e kendo ket mise ni jogo duto madhi bede apis sirikal obed jogo mwayiero, obed jogo moindiko, gibedo joma timoro nade, gibedo jok man gi kido maber kendo kit telo maber. Nyiso ni ok gibed jomoko man gi historia moro marach. Gineno ka tinde gimoro nitie ni vetting. Kata ka jomoko pok ochung', bed ni laro MCA, bed ni laro MP, bed ni ng'ato laro governor, onego bed ni duol ma ochung' ne yiere pachoka kuong ng'iyo ni to be in ng'atno ma okalo maber kaluwore gi mise ma chik oketogi. Koro magi oyudo ni onego bed ni gin gik ma onego bed ni wayudo kuom jatich piny owacho moro amora. Obed e county, obed ni en ng'at moyier, obed ni en ng'at ma obed appointed mondo mi oti tich e migawo moro amora. Erokamano. Awinji maber Edward, nyiso ni to moko kuom guiding principles mag leadership and integrity gin weche machalo nade. Mokwongo mise chapter no keto mise mang'eny. Achiel kuom gi en respect to the people. Mwacho ni bedo ng'at mamiyo jopiny luor. Ka japiny obiro apis sirikal kata PC committee onego bed ni ikonyo gi e yo maber, iwuo kodgi gi muolo, imiyo gi luor nikech ka wan jotich piny owacho nyiso ni wan kanyo nikech japiny. Ka ok wakony japiny to koro onge tiende mondo mi watimre nade wabed e apis machal kamano. Koro nyaka ibed ng'atno ma ka japiny obiro to ichiko iti winje no to ng'ani wacho nang'o to ere kaka nyalo konye. Kendo ng'iyo ni kechen japiny itiyo ne yo mar ratiro e yo mapiyo. Ka japiny obiro to yudi apis ok ni weye kanyo in koka seche moko idhi wuotho idhi timo tije gi moko to jopiny se timore nade iwe kanyo mariti. Mar ariyo kaka jatich piny owacho nyaka ikel luor ne apisi gi piny. Oyudo ni king'iyo sani weche osebedo mang'eny ma wajumbe moko otere e doho. Nikech iwacho ni gi wacho weche go ma ok nyal manyalo chocho kwe mar piny. Koro oyudo ni magi gin gik ma ka otimore to okel luor ne apisno to kendo okel luor ne japiny. Ok en gima ber ka koro jopiny neno ka seche moko mjumbe mane gigone ombulu maber mondo mi odhi oter ywak gi od bura kuchucho.
koro itere doho nikech gik moko timore moko winjore. Seche moko ng'ato otere doho nikech ne obedo gi mibadhi, otiyo gi pesa jopiny e yo mok ber. Mano gino ma okel luor ne jopiny, to kendo okel luor ne apisno. Neno ka ndalo moro nitie chief mane kane kero dhi e gweng' moro to yud ka orwako uniform to en nose mondo kachanga kendo mer kabisa, koro go mana koko. Mago gigo mokel luor ne apisno nikech ng'eni sama chief ne ya gweng' kuchocho en ma o represent ker. Mane gimo mineno ka iluongo ni office of the president. Koro chakora malo kuma ker nitie nyaka obedo nyaka piny kuchocho. Koro gik machal kama kotimore to okel luor kendo miyo jopiny bedo gi chayo migao no kendo chayo jatich piny owacho. Kasto nyaka imi jotich piny owacho yie ni apisi no kata tich mitiyo no en kama ginyalo yude konyruok. Nitie apise moko ma jopiny oseng'e ni kacha to kidhiye to kionge mit bilie moro matin to onge kaka inyalo timruok nade, ok dhi konyi. Koro mago gin gik mamiyo jopiny ok bed gi yie. Maseche moko kata ka ng'ato ochwanyo wadgi to ng'ato wacho ni kidwa ne adha go report ka police to kare wachno timruok nade obedi, nikech gionge gi yie ni kata ka gidhi gi go report tibro timruok nade, ibro konygi. Kendo nyaka jatich piny owacho ne ni en ng'at ma jaratiro kendo nyaka obed ng'at ma jaadier. Nyiso ni ka service charter seche moko wacho ni ka japiny dwaro service machal kamano to nego chul mana siling 15 kende. Ok idhi tichaki medo ni koro ka japiny obiro tikone ni ochul 30 kata ochul 50. Ibedo ng'at ma jaratiro ma ka chik nitie tiwacho ni ka chik owacho kama to wacho ni service ni to nitie to mae chudo mitimro midwaro. To kendo nyaka ibed ng'at ma jaratiro nikech seche moko nitie gigo ma serikal okete lwet jotich ne. Seche moko mi gari moro, seche moko mi kata mana gigo apis mondo mi tigo. Ero ni ng'ato en okawo kata mana nyamburko mar serikal ema koro dhi tiyo go tije, to jopiny to seche moko timruok nade, seche moko hinyore nikech gik machal kamano. Kendo nyaka ibed ng'at ma ok jamibadhi. Mibadhi nitie tieng' di mang'eny. Seche moko ibadhori ni in seche ma onego beni ne apis to itimo tijegi. Iso ni ikwalo saa monego beni timo seche mag office monego beni tiwori nade, monego beni tiyo nego jopiny. To kendo kik ibed jamibadhi mar ng'at mohero mit bilie ni in kapok itiyo ne jatich piny owacho moro japiny tikwongi penye ni to in gadi kapok ogodho gi bor to kiti mit bilie ni ema idwaro. Kendo no ka sani itimo vetting mar traffic police tido ni ng'ato nigi million 50 e ofuku ne kata e account ne to igni mosetiyo gi pesa mo ochamo to koyiene mondo mi obed gi pesa machal kamano. Koro iyudo ni mang'eny kuomgi bedo negi malit nikech ok ginyal wacho kendo ok ginyal lero ni to million 50 ni to nayudo nade. Koro nyaka ibed ng'at ma jaratiro ma kata ka openji ni to ng'ane isetiyo higni 3 to iseloso pesa machal kama, ka ng'ato luwo historia mari to yudo na adier ng'ani en ng'at ma jaratiro. Kasto nyaka ibed ng'at ma transparent and accountable. Nyiso niya ki igolo decision kawuono to ng'ato yudi kata mana after 30 years to podi inyalo lero niya an nakawo ndamo machal kama kaluwore gi ang'o gi wach machal kama. Ok ibed ng'atno ma kineno jodala to koro kata kineno joma wacho dho to koro iyudo ka koro decisions ma koro ibiro go ok gin decisions ma ka ng'ato luwo to bro do ni makosa moro nitie. Koro nyaka ibed ng'at ma jaratiro, tibedo ng'at ma impartial. Nyiso ni ka Jeff obiro to Edward bobiro to verdict migolo chalre. Ok ibed ni koro ka Jeff obiro to seche moko koro nikech idwa moro ng'ani igolo verdict mopogore kamano. Ero kamano nya Edward awinji maber. Gima koro adwa ni nyisa ni to un tich mutiyo neri nyiswa ni to pogruok nitie kure ka wang'iyo duonde mopogore machalo kaka NCIC, EACC kaachiel kod duonde mago mabinong'ere kaka mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda kata the Kenya National Commission on Human Rights. Nyiswa ni to pogruok ni kure un kaka ombudsman, ere pogruok e kindu gi EACC, duol mar NCIC gi duonde mamoko mabende nitie. King'iyo Jeff, achiel kuom gigo mane katiba wan go sani ni okelo
owacho ni checks and balances. Kasto biro gi oversight institutions. King'iyo duol mi iluongo gote gin oversight institutions. Nikech ging'iyo ni to ere kaka piny owacho tiyo. King'iyo duol mar Ethics and Anti-Corruption Commission. Mokwongo ging'iyo ethics. Kasto gichak ging'iyo weche mek mibadhi. Nyiso ni gin kantie mibadhi mora motimore to gidonje mondo mi koro gi investigate kasto gi recommend ni Director of Public Prosecution mondo mi otimre nade mondo mi olu. No kaka scandal mar National Youth Service kama Auditor General wacho ni nitie almost 1.8 billion mane oko chule yo makare. No ka duol makedo ne mibadhi no timo nonro ma offered ne Director of Public Prosecution file mondo koro dhi mbele gi case nikech gik machal kama oko timo tido ni pesa jopinye malal. Kasto wan gi National Cohesion and Integration Commission. Ma en duol mano biro from Agenda 4. Kane yudo ni toka koko ma igalo fareo gaboro. No wach ni onego beni wan gi duol makoro bro ng'iya ni to wan kaka jopiny ere kaka wanyalo dak maonge gik moko machwanyo. Iyudo ni sani ka ntie weche mek hate speech, National Cohesion and Integration Commission osewuok mager nikech giyudo ni jotelo gi seche moko wacho weche moko manyalo kelo tulo kech wach kamano oromo moko kata mana mach kamoro. Koro ging'iyo ni to ere kaka wanyalo bedo ni wadak gi kwe ji ok wach weche moko ma ok ni kare. To kendo gimoro ma gichak gitimo en ni iyudo ni nitie migepe moko mek piny owacho ma ot achiel omako kidienje mang'eny moingo dhoudi mamoko. Koro mago be gibiro go mondo mi ging'i niya wan gi dhoudi mang'eny matiyo kanyakla mondo mi koro jomoko ok ni niya wan serikal ni ok dwarwa nikech jowa ok miti to wan kaka duol mano ka Office of the Ombudsman wang'iyo ratiro mar jopiny kolore kaka ichwalo ne japiny tich. Nyiso ni apise duto mek serikal kata jo tich piny owacho nyaka chwal tich ne jopiny owacho e samo winjore e yo mowinjore mana chudo ma chiko yiego e monego bedni japiny golo to kendo decisions te ma obed jatich piny owacho kata apis piny owacho ogolo nyaka bedni oluwore gi chik. To kichak ing'iyo Kenya National Commission on Human Rights gin ging'iyo gik makoro wacho ni rights from the traditional aspect. Niso niya in kaka japiny ntie chiko yie wan gi Bill of Rights Constitution ntie chike moko nego beni piny owacho rocho. Seche moko chik mar bedo ni unyalo chokoru kamoro achiel tugolo ng'urnu kata ne piny owacho. Chik mar no nego beni own property. Chik mani kata komaki to ntie procedures monego beni iluwo. Ok onego beni ka police omaki to igoyi makata gimo goyi ne ok itibro nade ok understand. Koro duol gi king'iyo te kata kichak ing'iyo duol ma ng'iyo weche mek yiero ibro ni nitie tudruok ma duol gi bedogo. Ka ji dhi e yiero after every 5 years wan kaka duol wa submit nyinge joma paro ni ok onego beni timoro moko onego beni yiero moko onego be kata ni bedo cleared mondo ovie for positions gi. Koro watiyo kanyakla mondo mi wang'e niya katiba ok oketh kamoro amora obed gi sirikal kata obed gi jatich piny owacho moro amora mondo mi gigi obed for the benefit mar japiny. Ero kabane nya Edward gima dwani apenje ne oseneno ka yiero osebedo mathoth miworo nyiso ni to bende usetamoru ng'ato ma ok odhi e kate weche mag yiero usewacho ni oyo ng'ane wandiko kuome kendo waneno ka ok en ng'ato man kare mondo obedi apis mar piny owacho to chiku nieri ne otiyo mang'ano ok odhi ochu. Ntie kes mane wantere do mane do golo ruling dwe mar 6 kachakore ne watero MP ma Embakasi Central iluongo ni Honorable Ndirangu. Kane pok oyiere ne watero ne IBC report mwacho ni ng'ani ok onego beni puodho mondo mi olar kom mar MP. To IBC ne ok otiyo gi tekone kaka duol mondo mi ochako otim nonro. Gin ne giwacho ni kane gisedo clearance from Ethics and Anti-Corruption Commission to ne gi clear ng'ani to ne ok gitimore ne ok gidhi maginono ni to weche mane wawacho gi be ne gin gik madier. Gimomiyo nwagolo paro machal kama en ni ng'ani nosebedo convicted gi criminal offense
ma ochulo fine. Nyiso ni by chulo fine no admit ni makosa no setimore. Yes. Koro no wacho ni king'iyo chapter man wawuoye mar integrity gi leadership cha. Yeah. Ne okoromo, ne okokalo ratil mar bedo jatelo. Koro do no wacho ni en adier ni IBC nokotimo tich ne yo makare mar ng'iyo ni to issues mane wares gi be ne gin issues makare to ne girelai kuom body machielo. To gima ne do koro nowacho en ni nitie pending appeal. Maka appeal ni oloyo mbunge ni to nyiso ni seat ne no biro bedo declared vacant nikech initially one position wa enia ne ok onego be ni IBC clear go to no clear go. Koro wan mana duol to chik kwa golo to nego be ni duol machielo chang'iyo to ng'iyo ni to be parwane nigi teko. Koro onge ng'atno ma wasetamo chung to wan tich wa en ni watero ne IBC report to nego be ni IBC timoro kunade ng'iyo report wa ni to implement recommendation to ka ok gitimo kamano to kore mwalo gi yo mar do. Erokamano nya Edward Opanya ka wadhi kwatieko chapter mar 6 ne ok duong' miwuoro ka sani gimaro ler mana mane to nyiso ne to pogruok nitiere kune kind abuse of power kaachiel kod abuse of office mondo watiek gi kanyo. Kwa ng'eyo weche ariyo go abuse of power gi abuse of office. Abuse of power biro kaka ma ng'ato nigi authority. Yes. Seche moko ng'ato en kata mana managing director kamoro, en kata mana mbunge kamoro. Koro otiyo gi migape kata teko ma apis no miye e yo marach. Ng'ato yudo ni koro ka en MP to decide mana ni koro joma dhi yudo basari gin mana joma ya gweng' cha gi gweng' cha. Koro iso ni koro otiyo gi teko ne e yo mok ni kare mondo omi jomoko benefit to jomoko timbrok nade jomoko hinyre. Waseneno okenge mang'eny makata seche moko ng'ato interview itimo kamoro to jomo qualify ok mi tich. Ng'ama ibiro mi tich en seche moko ng'at moro mobedo related gi jatelo moro kanyo nikech jatelo no wacho ni ng'ata ni ema nyaka timbrok nade ema nyaka yud tijno. To ka koro wawuoyo about abuse of office. Yes. Keng'iyo migepe temwa tiyo kata ji duto matiyo apise sirikal nitie gigo ma sirikal okelo mamiyo tich bedo mayot. Obed kata mana office nitie computers ma ji tiyogo, printing paper ma seche moko ka jopiny obiro to inyalo gonegi e photocopy, nyamburko moko ma seche moko itiyo mondo ichwalo nego jopiny tich to kata mana pesa. Ng'ati yudo ni en nyamburko mar piny owacho seche moko ka weekend ochopo to oluchore go en koro seche moko uneno ga seche moko ka nyamburko moko ochung'e dhoba to en nyamburko kata mana mar county government kata mar national government. Koro ni ng'ato otiyo gi gigi mondo benefit en owuon. Iyudo ni ma en gima osebedo ka chendo e yore mang'eny nikech oganda mang'eny tiyo gi mwandu sirikal e yo mok ni kare. Gigi gin gik ma sirikal okelo mondo mi okony jopiny, mondo mi kidwa chwalne gi tich to bed mayot. Kinde moko nadhi e chemist niuse yedhe gi. Tiyudo ka yath moro ni uso na yath tablet achiel en siling 70. To kineno kore kineno tase to ndik ni Government of Kenya not for sale. Nyiso ni nitie ng'ato mane tiyo gi migape marach odhi ogolo yath monego be ni konyo jopiny tiduogi timruok nade iduogi uso na ne okayie mar chulo nikech ne otamo ng'at mane uso na yath ni explain nani to yadhi no wuok nade from Government of Kenya hospital mar sirikal to biro ka kori use to konego be ni timruok nade. Koro jopiny ne ok nyal duoka nikech nong'e ni ne en tok chik. To mange gik monego be ni jopiny be ng'iyo. Iyudo ni sirikal invest kata mana pesa mang'eny e nyiewo yedhe to ka jopiny odhi yedhe monego be ni miyo gi nono ok giyudi nikech seche moko ng'atno moro ma kite ok ber odhi ogolo mwandu mek sirikal monego be ni konyo jopiny to kelo gi koro iuso mondo mi gitimruok nade gilos mwandu.
Erokamano ahinya Edward Opanya, goni erokamano kendo aneno ka watieko chapter mar 6. Wadong' kod chapter 1 mano chapter 7 makwaro mojo manyien to wabro wuoye kwabro ng'ene to nyaka ne ketu gin andong'e mage kata challenges mage mabende usekalie to gin weche mage weche mosebedo ka utimo ka ugikure to en paro mane ma un godo kaka duol mar dhi godo nyime. Gone oganda wa uriti. Katieko to adwa kono janeno ni un kaka jopiny un gi teko nikech jogo duto mantie apise mek sirikal obed ng'atno manugone kura kaka mjumbe kata MCA kata obed ng'atno ma ondika nyaka ung'e ni gintie apisno nikech onego bed ni gitiyonu. Koro ka ntie ng'ur to kibeda beda ti iyuak ni kachacha ok abidhie ero ndamo mikaw to jotich piny owacho be nyaka ng'e ni gin gi responsibility mar ng'iyo ni giluwo katiba to gibedo jomogo makata ka jopiny neno to wacho na adier public service onego beni koro timorok nade en kama koro service bere kamano. Erokamano ahinya Edward Opanya, goni erokamano duong' ahinya kuom chopo e studio tino makawuono ka bende en wadhi nyime kod rango apis noero mar The Ombudsman e wik noero mar 6. Juma manyien wabro romo e wik mar 7 ma bende wabro tieko godo chenro duto mawuok e apis noeri mar The Ombudsman. Ageno ni kwabro tieko to in kaka janeno kamoro moro mantie onego bedni iseng'eyo achiel ariyo adek madhi nyime e apis noeri manoketni in owuon kaka ja Kenya. Nyakwacha kwaro kendo maindi ne kuk mar wach koranje fulumbaka.